Mogo mar Joy Max biro mi kuon mochwiny nikech en mogo ma kichamo kuone to idong ka iyieng kuom kinde malach mondo itim tije gi duto mag odiechieng. Joy Max yudore e supermarket kata dukni madongo kaka Naivas, Quickmart, Shivling kod Katias. Bende nyalo yudo mogo ni e dukni madongo kaka Search Enterprise Limited, Kisumu ka ywa tola mar 0727222352 kata Jewel Wholesalers Kisumu ka namba mar 0722822103 kata Kisi Discount Masogo ka ywa tola mar 0798931538. Mwivoko ndiyo best. Usiku kucha simu ya nini, mchana kutwa simu ya nini, mchana kutwa simu ya nini, eti wanipenda story za jaba, eti wanimisi story za jaba, eti wanimisi story za jaba, achana nazo story za jaba, achana nazo story za jaba wewe, eti wanipenda story za jaba ogina yanga, eti wanimisi story za jaba muso na agenda peremende, eti wanipenda story za jaba, achana nazo story za jaba wewe, achana nazo story za jaba, achana nazo story za jaba wewe, eti wanipenda story za jaba, eti wanimisi story za jaba. Owen Musila Wapiki the Great Saxo. Siku zote uka Shirio mama sina ubaya mama, Shirio mama sina ubaya mama, Ubibi sina ubaya mama. Yudore mane Radio Ramogi, Radio number 1, Radio Mami Ponj Makare Madongo Ganda, Radio Mami Weche Manyiena, Radio Mami Thumbe Gimor Kar Chunyi kakar duokni kuom higni 21 mosekalo. Mano bende emakelo wa esabiri wange marudi eching. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi Karchu, Radio Ramogi, Radio Karchu Ramogi. Weche manyien gi Collins Okaka. Sirikal koro yango gedo mar kar pidho rech ma Kabonyo Kanyagwal koro gikone ochakore ayanga bang' kawo kinde malach mar chakruok mar gedo ma kamano. Achich moro ma itudo kod kuo jamni jopiny nogoyo monego mochweyo owang'o ringre mare kaachiel kod nyamburko manen godo e gweng' ma Nyawango kokwanyo West Location. Kod bar migawo mochung'ne koro chal mar kor lwasi pacho kaendi koro yango ni koth ma dwe mar adek koro sani osechako chue e kor gwenge mopogore e pacho kaendi. Kamora mora mintie nyakoro magajwang' rwakini machiegni. Achich moro ma itudo kod kuo jamni jopiny nogoyo monego mocho wang'o ringre mare kaachiel kod nyamburko manen godo e gweng' ma Nyawango kokwanyo West Location e sub-county mar Chwonyo East. Jodak e alworano osebedo ka ywak ewi kuo jamni ka jokuoego sani koro tiyo kod nyamburko kuonde ma ilago e jamni ma kikone ne nyo mak ariyo kindgi machiel to nyo jopiny ogoyo ma onego. Jalup ruoth ma gweng'no Andrew Orinda wacho ni odiechieng' manyoro jogweng' nyo mako chuo mokariyo ma bende ne oyiengo gachgi kama ne diek kwayoe kane odadho gi tachiel kuomgi nyo ringo ma odonje skul sekondar moro mayudore machiegni kanyo. Oluwo ni jogweng' ne chich kodgi
kachiel kumgi manyoringo ma olalno gikone no maki kaluwore kod ler mondo chiw kod kamanda mar obila sub county mar Chunyo East Laban Omol okoni achich machielo no manyoringo molalno ne gikone omake kendo githulu masani entiere e lwet obila kodine tesendo obila ma othoro. Kumachielo en ni obila sub county ma Suna West mane county ma Migori dhi nyime kod timo nonro ewi tho mar miyo moro ma jahigni 50 ma ringre mare no kwanyo kinyi makawuono e ode kar dak ma wuotho gik. Kaluwore kod report ma wiyu mar obila en ne ringre no mabende noseyangi kaka mar Beatrice Ochola ne okwany e dier ode kinyi makawuono kod familia mage. Ka bende report yango ni odhiambo manyoro jogo manyone ne mogik wacho ni nyodok pacho ka ne omer ka gino mane nyalo kelo thone nyaka sani pod ok oyangi. Ringre mare no osechwal nyaka kar kano ringre ma Migori level 4 kairito mondo miyo timne bero e kinde ni ma apisas mag obila dhi nyime kod timo nonro. Sirikal koro gikone oyango ni gedo mar kar pidho rech ma Kabonyo Kanyagwal koro ochakore ayanga ba kata doko ni osekawo kinde malach kaluwore kod oula mabende osebedo ka okwako aluora makuno. Chenro mar gedo no mabende nosidh kod jatend piny Kenya higa 2023 geto neno ni Kabonyo Kanyagwal obedo kar pidho rech ma biro konyo e kedo kod nok mar kwan rech e nam Lolwe. E ote mar jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo mabende ochung'ne chenro mag dongruok mag sirikal oyango ni tielo mokwongo mar gedo ma Kabonyo Kanyagwal dhi nyime gi thuolo masani. Laktar Omolo e ote mare wacho ni ma en chenro mag geto neno ni lek mar kelo kar pidho rech no ochopo e wang'e. Inyalo paro ni higa 2023 dwe mar 10 jatend piny Kenya William Ruto kane timo limbe mage mag dongruoge e alwora ma Nyanza ne ochiwo singo mar tieko kar gedo no ma Kabonyo Kanyagwal. Hapa tunaweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga hii mradi, kuhakikisha ya kwamba tutakuwa na fish pond, kuhakikisha kwamba tutatoa hapa fingerlings. Hapa tutakuwa tunatoa fingerlings milioni 7 kila mwaka in the first year of operation. Alafu tukienda mbele tutaongeza ifike milioni 10, na mpango yetu ni kwamba ili tuwe na samaki ya kutosha hapa ndio tutazalisha fingerlings, tutaziweka katika zile fish ponds zingine katika sehemu hii, na vile vile tutatumia katika restocking ya Lake Victoria hapa chini. Hapa Lake Victoria kwa sababu ya uvuvi tumepata matatizo kidogo, saa zingine samaki inakosekana, na ndio sababu hiyo we must engage in the business and in the program of restocking Lake Victoria, and this project is going to be part of the process of restocking Lake Victoria. Apisa mar obila mar Kenya mabende nitiere kweth mar UN mabende konyo keto kwe piny Haiti ne oyudo hinyruok e kinde mane girakore kod jonjore e gwenge mag imbo mar boma maduong' ma piny Haiti mano Port-au-Prince. Kaluwore kod jawach ma ochung'ne loso e lo apisas mag obila ma Kenya Jack Ombaka ni apisa no ne oyudo hinyruok makamano kendo bende nosechwale nyaka subtal ma Aspen kama gi thuolo masani odhi nyime kod yudo thieth. Ma en hinyruok mabiro ma apisa mar Kenya oyudo ka bende e kinde ni kweth mag apisas ke bwo riwruogno mar UN ma temo keto kwe piny Haiti kuno medo rakore kod kweth mabende nyaka sani pod osemiyo bomano ma Port-au-Prince okosebedo kod kwe kata matin. Kenya nyaka sani osechwalo apisas mage makwan gi romo 800 mabende konyore kod apisas mamoko mawuok e pinje kaka Jamaica, Guatemala kod El Salvador e keto kwe e piny Haiti kuno. Jogo manitiere sekta mar limbe e boma ma Mombasa koni chenro mag ohala medo dhi maber kaluwore kod thuon meli kata meli mar adhaye mabende nogo e wath ma Mombasa okinyi makawuono kod welo makwan gi heo 1,300. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano mane oromo ne meli no bidendo ni MV Viking okoni meli no dhi bedo Mombasa kuom thuolo mar ndalo 3. Gino mabende dhi miyo welo go thuolo mar timo limbe kuonde mopogore opogore. Jogo manitiere sekta mar limbe kod ohala bende okoni gimor gi okang' ma piny owacho medo keto
mar medo lombo welo matimo limbe e pacho kaendi ka gitiyo kod meli chakre higani ma en meli mar 4 mating'o welo mabende osego e dhowath ma Mombasa. Ma en duond Rebecca Miano, jatend migao mar limbe kaachiel kod Paulino Ginga ma en apisa maduong' mar migao mar limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa kod jo ohala kaachiel kod director Paulsman. To receive the MV Viking, which is a true testament that cruise tourism is taking shape and Mombasa is becoming the preferred destination for cruise tourism. The visitors today and for the 3 days have a full schedule. They are visiting the beaches, they are visiting some of the parks. So there are a lot of changes that are going to take place in Mombasa in terms of beautifying the county, lighting the county. We are working closely with the national security to make sure that our visitors, when they come, they have a good experience. Leo wengi wao wamepita hapa wakasema watanunua kuanzia kesho na siku ya mwisho. Kwa hivyo sisi tunafurahia. We are giving employment to many people. We are increasing our resources. We are putting in more employment. Revenue is increasing. Weche gi medo choponi kamoro mara mintiere kokalo nyakalondo mari miero mara mogi kintiere Nairobi yudowa kokalo ndamo 107.1 FM. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Riwruog jopuonj mag mbalariany mano ma Uwaso kaachiel kod riwruogno mar Kusu Kudhia odiochieng' ma kawuono chopo e nyim kamati mar od bura marango weche mag somo kama bende gikoni nyaka sani pod gibandho duolo kata okumba mar thieth omenda maromo shillings $41,000,000 mabende nyaka sani oserocho chenro magi mopogore opogore. Giwacho ni magi gin moko kuom ng'ur mabende degiher mondo mi sirikal one kaka nyalo tieko kaachiel kod omenda magaheri mabende moko kuom jokanyo magi pod bando. Our pension scheme, as I mentioned, was wound up. And the reason why it was wound up is because the employer did not remit between 2013 and 2024 July. They were not able to remit deductions from the employees, neither did they remit the employer's component. They made promises for 7 years that they are going to pay. They made commitments. They never paid until the scheme was wound up finally. Kobachiele ni bad migao marango chal mar futo mariame koro lwasi pacho kaendi wacho ni koth mar chwiri mabende jachwega kinde dwe mar 3 nyaka dwe mar 4 koro sechako chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi ka en koth mibiro ne e kor gwenge mathoth e pacho kaendi. Kaluwore kod jata tije e bad migao no Dr. David Gikungu okoni koth ma kamano bende idhine e gwenge mag imbo mar Kenya kaachiel kod alwora mag Masawa mar Kenya, Nairobi kaachiel kod alwora mar Nam Lolwe. The onset for a number of parts of the country are already with us. The western parts, the southwestern, and some parts of the central parts of the country. The onset of the long rains is already with us. How do we tell the onset? We talk about if you have a total of 20 millimeters of rainfall on at least 3 consecutive days with a gap that doesn't exceed 7 days. And that's where we are over some parts of the country, western and central. Kakurati ko chamanyeni mana kelo nya koromo gajwang mage thundu weche go kaketo gi machuok. Achich moro ma itudo kod kuo jamni jopiny no nego ma ochweyo wango nyamburko mare kaachiel kod ringre mare e gweng' ma Nyawango kokwanyo West Location sub county mar Chunyu East. Serikal koro gikone oyango ni gedo mar kar pidho rech ma Kabonyo Kanyagwal koro chakore ayanga karodoko ni osekawo kinde malach mar dhi nyime. Kod mana kaka iwinjo no bad migao mochung'ne koro futo mar yamo koro lwasi pacho kaendi oyango ni koth ma bende jachwega kinde dwe mar 3 nyaka dwe mar 4 koro osechako chwe kor gwenge mopogore opogore e pacho kam. Saboro gi sochi ka watudre kendo ni weche manyien e yo machuok sa par kaka pile weche manyien e yono ma dimba ka gin mago motuchko kuoke kor gwenge kata kamano bang' nyiri machuok watudre kod Milton Ochieng e pautuke. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi
#1 station for the Luo Nation. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jang'we airititi Ferdinand Omanyala biro piem e ng'wech mag Grand Prix otieno ma kawuono e boma ma Johannesburg e piny Afrika ma milambo kogeto timo maber bang' tieko e thuolo mar adek e tugo mokalo mar Grand Prix. Maeri biro bedo tugo mare mogik e pinje mag Afrika ma milambo kapok oduogo Kenya, kama bende obiro ikore ne tuke mag Grand Prix ma biro timore Botswana tarik 12 mar dwe manyien. Komachielo bende en ni jagoro mar klab mar FC Leopards Gilbert Adugu sani koro siro kocha margi Fred Ambani mowacho noneno kabiro konyo klab no kao simbo mar lig maduong' ma pacho kama season ne. Owacho ni Ambani makine mokalo ne puonjo tim mar Wazito en jalo man gi lony kendo neno ka oro magisebedo godo mar okombe marini 26 biro rumo gi sani. So far naweza sema amejaribu na tukizidi kumunga mkono amejaribu na nazidi kuomba azidi kujikakamua zaidi kwa sababu bado tuko na task hapo mbele. Tunahitaji hii ligi na hii ligi ni lazima tujitume. Yeye ajitume pamoja na tekniko yake, management ijitume pamoja na members wote na fans tujitume tuweze kusukuma ili tukaweze kushinda ligi. Kaluwore kod Andugu, tim nero mar FC Leopards ochomo ling'any makare. Uongozi uko sawa, tukiwa na kinara wetu bwana Dan Chikanda pamoja na timu yake wote tuko sawa. Tunaendelea kusukuma gurudumu, tunajitayarisha kwa AGM on 30th of this month. Then after the AGM, we shall also hold an election in June 29. Gie kindeno Andugu wacho ni ok obisiro kome mar bedo jagoro maduong' kaluwore gi kit ngima mare mowacho ni ok ber ahinya gi thuolo ni. Kwa hivi sasa niko na health issues ambazo nataka kufocus. Hata nilikuwa nimeambia wenzangu, the most important thing I'll be doing is to focus to my health, so sitakuwa nasimama. Tim mar Ingwe ni e thuolo mar 5 gi point 36 magin point 9 tok Kenya Police kata kobedo ni gisetugo tugo achiel piny mar Police. Weche mamoko mag sikunde mag secondary en ni tim mar Musingo High School kokalo kuom kocha mare ma tim mar hockey Mike Malungu owacho ni giikore mar dongo simbo mar hockey mar sikunde mag secondary kata kobedo ni time mamoko bende tiyo matek mokalo mar kao simbo no. Kano loso motelo ne tuge weko makelo kanyakla sikunde duto mapacho ka mabro timore tarik 7 nyaka 12 mar dwe manyien. Shanzu Teachers Training College kachiel gi Shimo Lateo High School Mombasa, Malungu nomedo wacho ni ageta margi en man neno ni gitiyo matek mokalo magi kao osimbo no. The resilience, yes, the resilience. The ability to dig in and get results because we know that this year everybody is training for us. So we have to up our game because kuna kitu rahisi sahizi. All teams are focused on us. Musingu okete group matek mokalo motingo M-Pesa Academy, Matiliku togi Nyenseni aduto mabende tugo kuom thuolo mokwongo e rang'iny mar national. The ones you mentioned are all newcomers, so we have a slight advantage on paper. So it's a much easier pool on paper compared to pool A. Then, of course, the newcomers, we don't know, will also be split because we don't know most of those teams. But I expect M-Pesa give us a little fight here and there. Kara kobedo ni timbego kosenyiso ni gisetimo maber mokalo, japuonjno ero man gi lony wacho ni oneno ka pod odhi tiyo matek kendo kao simbo no. Of course, we are working on our team structures. In attack and defense, we are working on our finishing also, because we got to be efficient, because the margins of winning and losing at the nationals are very small, so lazima tuwe efficient. Magi weche tuke an Jaka Black. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Kasuku Rafael dota e chendo mar Donse Wednesday edition. Kanya sach kori timori takinywa tudre kiny sangwene wange kwa bokelo ni chendo mar wango nyango TBT. Kao kamano to sa 12 warome Ramogi TV kama dikelo ni chendo mar penj laktar. Kauno adhigo mbaka kotendre kod weche mage okadwa ni mondo miasende nyoyoni tadwa ni mondo miwatudre sa 12 wange Ramogi TV wa penj laktar kanyakla. Moses Jachiga was Namorin